manyalo chulo. So mae pogruok manitie ni sirikal gima giluongo ni mean testing index ming'iyo ni to Fred Ogweno ni bendo nyalo chulo school fees koso onge go ma sirikal nyaka timang'owa nyaka konye. To gini ok osetiyo maber. Gima miyo gini ok osetiyo maber en ni nitiere weche mibadhi mang'eny bende. Se ogwang', se gweno. Nikech form ni komiyi tikoni dhir chief, to chief goni esei. To samoro in go, to ma in godo ni bendi pogo ne chief, to goni sei ni onge go. Koro pek pod bedie kanyo ni sirikal ne nigi paro maber. Mar ng'ato kaka an J-Bonyo kama ka Nyasaye ogwedha ni nyathina ni e university mar piny owacho, to nega chul ne school fees. Nikech en nyathi mosome private, primary, private, secondary. Tang'o miyo ka chope university ka, to koro wadwa ni sirikal otim ang'owa? Okaw ting'. So mage penjo mane gini penjo. Kata kamano, ne kani neno kanwa timo sigana to ne yudo ka atamalo 95 mag ji te mane dhi e mbalariany nokoni gionge nyalo. Koro mane manoketo sirikal kama tek. Nikech sirikal nego kwano ni kwa yudo kata atamalo 40 kende ni ema onge nyalo, to wanyalo chulo negi maber. To koro 60 ni to tim ang'owa, to kaka ne giwuok academy ma romo hero kuma bechi longo nano ichakore gi Janiro. Ni ng'ato somo Janiro primary, to kowuok kanyo to dhi Moi Forces Academy, to koa kanyo to kodonjo university, to ni koro sirikal tim ang'owa chulo. So mano ne paro maber. Kata kamano wan mana dhano. Nwako ni wan wadwa dong'e kuma ne sirikal miye ji gini to wachame to boom tang'ano. Koro mane mano nyoro sirikal gi gini. Paro mar duoko bei piny, nengo mar school fees michulo piny ne. An kaka nene VOJ en paro maber. To penjo na maduong'. Omenda ni dhi wuok kanye? Nikech sirikal onge godo. An ochalo na gino midwa gagodo jonyuol. Nikech nyithindo nego beni dok e mbalariany apani giko madwene. Yes. To jonyuol nyicha chuny gigo kibi ni wabro timo nang'o. Koro kama janyuol onego chule cha, komiye fuong'ruok matin, to bedo ne mayot mar chulo. An mane paro maneno ni sirikal tiyo godo. Nikech margi monego gichul cha nikech nitie mar sirikal. Yes. Okapari ni nitie. Nyaneno ko wachno mi help pesa. Okapari ka en pesa moromo. Nikech mana kaka John Mbadi no wacho, ni funding marwa mar education system ok en sustainable. Nikech no bedo structured ndalo mane piny nigi pesa. Yes. Sani Kenya onge pesa nikech pesa mochok moramora to kuongo chulo gope. Kise chulo gope, tikuongo ichaki chulo jotich jo sirikal. Yes. Kise chulo jotich jo sirikal, to nitie maendeleo mabende nyaka tim na jopiny nikech sirikal tije maduong' en miyo jopiny maendeleo. Koro modong' mar somo geregi kori dasa. Emomiyo capitation leo, emomiyo funding mar helb leo, emomiyo tiyudo ka TSC bende nyoko ne jopuonj ni wabro medo wosara, to jopuonj kochopo to yudo ka margino emochako go e wiye proper. Nikech sirikal onge godo. Choko mar sirikal duono. Ere tiende golo singo gi geno ma ing'eyo ni pek nitie kamoro? Emomiyo awacho ni en gimidwa gagodo jonyuol mondo margi magichulo cha, gichul mondo mbalariany gi oyude fuong'ruok kaka chenro gi dhi mbele. Nikech ka ne onego bed ni chulo 30,000, to koni ni koro duoke piny dwa chule 20,000, in kaka janyuol 10,000 ni neno ni nitie fuong'ruok maduong'. Nikech en kori dasori mondo ichul 20,000 ni piyo nyathi otim ang'owa odonje sikul. Erokamano ahinya. Ken, adwa ni go e wiye ka iparo na gi Stafford ni sa kawuono ringo matek ndi. Mbalariany osebedo gi pek. King'iyo ni mbalariany ma Moi, ma en achiel kuom mbalariany mosebedo kotegno ahinya Kenya kae, weche mag somo igolo jopuonjre mathoth ahinya madonjo e lony mopogore. To ineno ka dang' ni osebedo ka nitiere, to ma biro kaluwore kod nyawo mar chopo mar pesa ya gulu, to kaachiel kod weche mag mibadhi mokwako chenro mag mitayo e mbalariany go.
E higa magana gi 20 inyalo paro kane Moi ywak e wi wach mar gope mane okunore nyaka bilion maromo 5.6 kucho. To ma nyisi ni mbalariany go dwaro pesa. To kinde makoro sirikal nogo machiemo kendo ng'iyo ni wach